IBC Neno Cherera ochwalo neno mare e doho mamalo kolero ni weche auchiel momiyo negi yango ni jakoma IBC Wafula Chebukati okosetayo chenro mag yiero kata duoko mar yiero e yor chik. Cherera wacho ni Chebukati okosenywako commissioners moko e okenge mag tich kaka dwarore. Bende nogolo ng'ur ni Chebukati osebedo kawilo apisas mochung'ne yiero mong'ere kaka returning officers mokoriwo pach commissioners moko. Kuom thuolo machielo, jalup jakom mar IBC Neno Cherera okwedo jatende Wafula Chebukati koyango ni Chebukati osebedo kawe e mudho e chenro mag duol matayo yiero. E duoko mane ochwalo e doho mamalo kaluwore kod buch jo Azimio, Cherera opedho weche auchiel masiro chung' mare tenge kod Wafula Chebukati. Cherera owacho ni Chebukati osebedo kakao okenge ma okonywako pach commissioners mamoko kaka onego tim. Okwedo Chebukati komwilo apisas mochung'ne yiero e kuonde chung' od bura kata returning officers. Bende omedo ni Chebukati okne ochiwore mar tieko chenro mar nono kaka apisas mag IBC osebedo katiyo kaka chik dwaro. Jalup jakom duol mar IBC owacho ni jakom ma duol no osebedo kaweyo gi emudho kanyachiel gi commissioners mamoko moting'o Justus Nyang'aya, Francis Wanderi kod Irene Masit. Oluwo ni Chebukati bende ne okondiko director mar ndiko jolutombulu kod jal ma otelo ne chenro mag yiero kaka owinjore otim. E oboke manochwale do kawuono, Cherera owacho ni chenro mag yudo gik lutombulu kaka otese lutombulu kod gige lony manyasani nosechak los chon kapok ne ondike gi IBC. Bende, omedo ni nokonyisgi ni kambi mar Lakers mane omi orak mar goyo chapa gige yiero nonyis mondo ogo chapa oboke ariyo mag Form 34A mowacho ni ofwenyo mana kinde mane gilimo kambino e piny Greece. So a team of 13 people went to Greece, and today they have finally come back. And indeed, as you see behind us is the evidence of the presidential ballot papers that have just checked in. Wach makamae ne okwedi kod jochung' moko gino mabende nomiyo duol ma IBC otimo romo kod jokanyo mar lero chenro mar goyo chapa. E wach returning officers, owacho ni kopogore kod chik, jakom IBC Wafula Chebukati ne oro nyinge returning officers mowil ne duond buche kapo commissioners go opuodho. Cherera omedo ni commission nowinjo nonduoko yiero tok twak gi jakom kapok olande ka Wafula Chebukati ne okotimo kamano, gino modhi tok pend chik 138 cha mano mar katiba. Omedo ni tipo mane tango duoko ombulu mag jolar kom tend piny nochung tich abich tarik 12 to jakom ne okotimo gimoro amora kata tok nyise wach chung tango kwan go kaka donjo. Cherera mabende notelo ne weche tudruok gi jofwambo wacho ni Chebukati noloko tije commissioners ka omigi tije ma ok dhi gi weche nono ombulu. Commissioner Irene Masit matayo kamiti mar chike nomi tij ng'iyo wuodhe kod arita. Ka Commissioner Justus Nyang'aya matayo kamiti mar tudruok nomi tij rwako welo modeo kata bed ni tij tudruok kata ICT mbi duoko mag yiero. Omedo ni e odiochieng' chiwo duoko, jakom IBC noluongo gi kokale grup tudruok mar WhatsApp e karomo kuma nomiyo gi oboke monywando duoko mag komtend piny. Kane gidwaro nono duoko go, to Chebukati nonyiso gi ni en odhi somo duoko go gima ne odhi motimo kapok giwinjore gi duoko go makare. E andika mare, Cherera owacho ni nochiw duoko mar lendo kapok duoko e ute bura 27 olande kabende duoko no ne nigi chochni modhuro kata bed ni chief agents nowuoye to ne okolosi. Neno Cherera owacho ni timbe jakom IBC Wafula Chebukati nonyiso ni ne okoti kanyakla kod commissioners ge gino manomiyo duoko mag tend piny mapacho ka ochochni kendo notim ma okoluwo chike mag yiero. E neno machiele ni commissioner ma